Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako oloso thuolo okinyi majaberni mondo achak awuoye kodi e studio ka. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony but Okoro Gonda School. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Kanisa na maleme en Duond Warruok kod Chang e piny Nairobi ka. Ayudora e gweng' ma Lakisama e bwo Bishop Barack Odoru. Erokamano janeno, Nyasaye oora ka mondo mi wachak wawuoye e wach Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele, topic mara ma kawuono wuoye wacho ni geno pod nitie. Ing'e ni ji mang'eny geno gi oserumo. Adwa wuoyo gi joma geno gi noserumo. Omiyo topic mara kata thuon wach mwawuoye wacho ni geno pod nitie. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni ikul wiyi kama intie no. Imiya dakika matin mama Imiya dakika matin jaduong' nikech wach madhi yalo ka en gi teko kendo onyalo timo gik madongo e ngimani. Omiyo kul wiyi mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janenoni aketo e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno ka ok aketho sa, topic mawuoye wacho ni geno pod nitie. Kata okinyi ma kawuono ni nitiere joma geno gi oselal. Mae momiyo Nyasaye oora e studio ka mondo awuo gi mama moro, awuo gi jaduong' moro kata nyako moro, kata chi liel moro, kata nyathi skul moro ma geno ne oserumo. Tiende ni okalo e wach moro matek ma maye kwe. Omiyo ndiko madwa somo wayudo e Jo-Hibrania 10 wachako 32. Jo-Hibrania 10 32. Okinyi ni nitiere ng'at makalo e wach moro matek. Tiende ni en e lweny mager kendo matek. Omiyo wachni mae kwe, ok onyal nindo samoro otieno. Omiyo ndikono wacho ni onyalo chalo raura e nyim ji. Ing'e ni inyalo koso gimoro, inyalo kalo e wach moro matek michal raura e nyim ji. Ayany bende nitie. Ayany nyalo romi, tiende ni inyalo winjo weche mathoth. Inyalo yanyi, inyalo sandi. Inyalo chalo ng'at motwe jela. To an ka mondo awachni ni geno pod nitie. Adwa wuoyo gi ng'ama geno oserumo. Weya ane dakika matin 30. Awuoyo gi mama moro, mama Roho Maler neni, weya ane gima itimo ibed piny, jaduong', kijana, nyako, nyathi skul, chi liel mawinja, weye dakika matin mondo wach madhi yalo ni kik kali. Nikech adwa wuoyo gi joma genogi noserumo, machalo raura e nyim ji, makalo e wach moro matek ma ok onindo otieno. To awachoni ni geno pod nitie. Inyalo chalo ng'at motwe jela. Ing'e ni ng'ama motwe jela ok nyal pingo gima askari owacho. Kowacho ni kawuono in ema idhi puko losruok mar jomotwe, ka en odiochiengi to ok inyal tamori. Nyaka itim. Tiende ni wach moro chandi, in e jela. To dwoko nitie. Omiyo adwa dhi somo kodi Jo-Hibrania 10 wachake 32. Wacho niya, Parieuru gik ma notimorenu e ndalo mokadho. Ochako kowacho niya, Parieuru gik ma notimorenu e ndalo mokalo. Adwa ni ng'ato oparane. Samoro ndalo mokalo, samoro ng'ato parane gima timore e ngimane kata sani. Nikech in e lweny mager. Adwa ni parane dakika matin. Adwa ni kulane wiyi kama intie no. Just 30 seconds mondo iparane e lweny mikalie, e wach matek mikalie. Parane. Amiyi 30 seconds. Erokamano. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, parane gik ma notimorenu e ndalo mokadho, kane ler mar Nyasaye oserieny e chunyu. Kata obedo ni ne un e lweny mager kendo matek, to ne utimo kinda kudhil. Awacho ni nitiere ng'ama nie lweny mager. kendo matek. Ok onindo otieno. Tawuoro teko Nyasaye mawacho ni geno pod nitie. Adwa ni ng'ato parane. Kik ipar ne chuori, kik ipar ne chiegi, kik ipar ne nyathini. Adwa ni iparane kendi. Awacho niya, kane un e lweny mager kendo matek, kata obedo ni ne un e lweny mager kendo matek, to ne utimo kinda kudhil. Jomoko kuomu nodoko ka joma ourore e nyim ji, kiyanyogi kendo isandogi. To moko bende ne ok oweyo joma ne itimonegi kamano. Ne usandoru kaachiel gi joma otwe e jela. Bende ne uyie mondo oyak giu, kung'eyo ni un gi mwandu maber moloyo kendo mosiko. Adwa ni ng'ato parane. Awuoyo gi ng'ama nie lweny mager kendo matek. Parane. Akia ni en ng'ama nie wach moro malger kendo matek. Parane. Kane un e lweny mager kendo matek, jomoko kuomu nodoko ka joma ourore e nyim ji, kiyanyogi kendo isandogi. Awacho ni inyalo kalo e wach moro michal ka raur e nyim ji, mionge nying. Parane, parane, mi geno rum. To 35 wacho niya, emomiyo kik uwit geno ma un-go, nikech obiro kelonu pok maduong'. To timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro, mi uyud gima osesingore ni nomiu. Kaka Muma wacho niya, pod odong' mana kinde matin, eka jal monego bi nobi, ok nodeki. Adwa ni ng'ato parane. Omiyo kik iwit geno ma in-go. Samoro ng'ato nena ka adier ma tuo osesando ngimane. Ng'at manie lweny mager kendo matek ok onyal yudo chang nikech tuo osesando ngimane. Osemanyo dakteche, duoko onge. Samoro osemanyo nyaka yath, duoko onge. Samoro osemuonyo matinde wiye otando loko chemistry, duoko onge. Adwa ni ng'ato parane. Samoro en tuo mar pressure, samoro en ndulume, samoro en maringe chogo, maringe remo. Adwa ni ng'ato parane. Gini ma ikwe. Daktari wacho ni tuo ok oyudi. Adwa ni ng'ato parane. Samoro en asthma. Ah, samoro en wich bar mosiko. Parane. Akia ni kalo lweny mane mager kendo matek mar tuo. To ndiko lero niya, kik iwit geno ma in go mama, nikech odhi kelo ni pok maduong' miyud chang e yor ono. Omiyo kik iwit geno ma in go. Tim atima kinda gi lamo. Nikech ndiko cha ne wacho niya, emomiyo kik uwit geno ma un go, nikech obiro kelo pok maduong'. To tim kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro. Tim kinda gi lamo, nikech awinjo ka Nyasaye biro chango ng'ato, kata en tuo machalo nade. Chieng' moro e Muma kama ok adhi somo, kisomo Isaya 38, jal moro mane iluongo ni Hezekia notuo, kendo wach nobirone. Roho mar Nyasaye nolor mondo owuo kod Isaya, odhi onyis jalo niya, Nyasaye owacho niya, ilam mwanduni gi yawuoti, nimar ibiro tho, ok ibi kwo. To ka Hezekia nowinjo wachno, nolokore mong'iyo korot, molamo Nyasach polo, ma dwoko noyudore. Omiyo Hezekia nomed ndalo. Kata kawuono akia ni ng'ama kalo e lweny moro mager kendo matek. Samoro ng'ato kalo e lweny moro mager kendo matek. Satan odagi ni ok onyal yudo tich. Osemanyo dwoko onge. Inyise niya, hakuna kazi. Inyise ni kuja keso. Dwoko onge. Okalo e lweny mager kendo matek mar manyo tich. Ah, to kawuono awinjo ka dwoko nitie. Geno pod nitie. Adier kong'iyo ngimane, samoro en nyaka gi papers. Adier nosomo. Samoro en ng'ama noluor. Ah, to jachien oketo ni ok onyal yudo tich. Adwa ni ng'ato parane kende. Kik ng'ato parni. Adier, samoro en kama otiye, ji yudo promotion, en ok oyudi. Adier, samoro kama otiye, ji imedo msara, en ok medi. Jachien tinde okete e tich mane ok osomo. Ah. Tandiko wacho ni e 38, kik iwit geno ma in go, nikech odhi kelo pok matuong' miyud tich e yor ono, miyud promotion e yor ono. Tim atima kinda gi lamo. Ah, wawuoye gi ng'ato ma wacho adier ni pasta, an ema genona noserumo. To Nyasaye wacho niya, Mumb Nyasaye nowacho niya, kik uwit geno ma in go. Akia ni be iwinjo ka wa Nyasaye wacho ni kik iwit geno. Donge ineno ka geno oserumo? Ma emomiyo isemanyo tich, mamanyo tich olokore tich. To kawuono andiko lero niya, kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok matuong' miyud tich e yor ono. Ah, wawuoye gi ng'ato ma genone noserumo. Adier ng'ato samoro nena ka, adier ng'ato nena ka makalo e lweny mager kendo matek ni ok onyal ting'o nyathi e bamne. Adier tinde nosemadho yath, tuoko onge, osedhi nyaka osiptende madongo dongo, daktari otimone checking, ah, iwacho ni gima rach ok ne kuome, to duoko pod onge ni ok onyal ting'o nyathi. Adier samoro osemadho yath, itemoga, ok ni temo ok tem, ji temoga, ah, duoko pod otamore, ah. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo, awuoyo gi ng'ama geno neno oserumo. Nitiere jomoko ma jachien okelo ni komako ich to nyaka tere pala, en kodhi nyuol to nyaka tere pala. Ah, ng'ato nie lweny mager kendo matek, samoro komako ich to ijni kethore gi dweche ariyo. Ah, en e lweny mager kendo matek. To kawuono Nyasaye wacho niya, 38 gabich matindo wacho niya, kik iwit geno ma in go. Iwinjo mama? Kik iwit geno ma in go. Kata isemanyo, kata koro weche be tek kodi, kata ok ine breakthrough, to andiko lero niya, kik iwit geno ma in go, nikech odhi kelo pok maduong' miyud nyathi miting' e yor ono. Ah. Wawuoye gi ng'at ma geno ne noserumo. Tim atima kinda gi lamo. Chieng' moro e muma ka, ma ok adhi somo, Samuel mokwongo, Ana geno ne norumo. Omiyo nyieke nosiko ka yanye. Hana ne onge nying. Nying maber ma Hana ne nyalo bedogo onge. Nikech ne onge nyathi. Ma Elkana nokendo, nyieke nochaye. Ana ne onge kwe mar chuny. To chieng' moro, ah, awacho ni tim atima kinda gi lamo. Hana noa malo modhi ochung' e mbele Nyasaye. Hana nosingore mowacho ni Nyasaye, ka in ine chandruokna, mipara an jatichni, ma wiyi ok owil koda, mimiya nyathi ma wuoyi, to anachiwni godo. Samuel noyudore. Tim atima kinda gi lamo. Kata kawuono biro timore e yor ono. Wawuoye gi ng'ama geno neno oserumo. Kata kisomo stoch Sara, mano chakruok 18 kaachiel gi Ibrahim. Ah, ndalo nokalo, higni nodhi mathoth. Kawuoro Nyasaye manofwenyore ne Ibrahim ka Ibrahim yweyo e tie yien mar Mamre, dwoko noyudore. Chieng' moro mama moro bende e muma ka ma iye nosechwer kuom higni 12, dwoko noyudore. Kata kawuono tim atima kinda gi lamo nikech dwoko biro yudore. Onge gima tek mane osetamo Nyasaye. Ah, parieuru gik mane otimorenu e ndalo mokadho. Parieuru gik matimore e ngimanu kata sani. Ka un e lweny mager kendo matek, jomoko kuomu nodoko ka joma ourore e nyim ji kiyanyogi kendo isandogi. Ma emomiyo inyalo chalo raura e nyim ji. To kawuono Nyasaye wacho niya, ah, emomiyo kik uwit geno ma un go, nikech obiro kelo pok maduong' miyud gima nosingore ni mondo omiu. Muma wacho nodong' mana kinde matin, eka jal monego bi nobi, ok nodeki. Ah, samoro ng'ato nena ka makalo e lweny mager kendo matek, jachien oketo ni ok onyal yudo dichwo makende, kata ng'at ma penje nyinge hakuna. Adier kamoro amora modhiye, spirit of rejection, ng'ato ang'ata ok tware. Samoro oted ka oa, okinyi oted ka oa, orucha en chi Kisumo, orucha en chi Oyugis, orucha en chi Nyakach. Ah, en e lweny mager kendo matek. Tinde en kodgi ang'wen. Ang'wen tiende ni nyithindo ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Geno oserumo. Ah, samoro osiepene, samoro nyiminene maluwe notedo te, gin gi chwogi. To in jachien oketo ni ok inyal yuda. Tiende ni in e lweny mager kendo matek. Wachni ma ikwe. Ichalo raura e nyim ji. Andiko wacho ni chalo raur e nyim chi. Jomoko nodoko ka jomurore e nyim chi. Kiyanyogi kendo isandogi. Ah, to kawuono andiko lero niya, kik iwit geno ma in go mama, nikech obiro kelo pok matuo. To tim kinda mondo itim gima Nyasaye dwaro, mi iyud gima osingore ni nomiyi. Tim atima kinda. Ma Nyasaye dwoko dhi yudore. Ma kata dichuo noriembi, Nyasaye dhi dwoki e odi. Kata pok iyudo, Nyasaye dhi miyi e yor ono. Wawuoye gi joma genogi noserumo. Ma wacho adier ni pasta, an ema genona noserumo. To kawuono muko lero niya, dwoko yudore, geno pod nitie. Wawuoye gi ng'ato sani, adier maonge kwe ode. Adier okalo lweny mager kendo matek ni ok onyal yudo kwe e dalane kata e ode. Winjruok onge e dhok. Hera norumo. Hera noduono. Kaora manoduono. Ah, onge kwe e ot. Kata ng'at maloso gi wadgi onge. Ng'at masudo but wadgi onge. Kata ng'at mapenjo ng'ato wadgi onge. En mane winjo ni ng'atni ojoga. Akia ni nakendo ang'o. Ah, to kawuono andiko wacho niya, kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok matuong' mikwe mane osebedo maonge e odni chak yudre kendo. Tim akima kinda gi lamo. Ah, jalamo ok lo. Kata kawuono jalamo ok lo. Donge Isaya nondiko kar auchiel ma ok adhi somo ni nikech nonyuolnwa jawar, adier ibiro nyuolonwa wuowi, loch nobedi e lwete, ne luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro ma nyaka chieng', kendo ruodh kwe. Nyasaye no ema nyalo kelo kwe maduong'. Zaburi 107 awuoyo gi joma kar dak otamo. Ah, nyiri mosetemo mondo mi yud chwo otamore. Zaburi 107 kare 4 ma ok adhi somo. Ah, ndiko ne wacho niya, ni jomoko nobayo abaya e thim, ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie. Kech nokayogi, mariyo noloyogi, mi geno mane gin go norumo. To ndiko lero niya, kane gin e chandruok kamano, ne giywak ni Nyasaye mondo okonygi, mi ogologi e chandruoknigno. Ne otelonegi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Wawuoye gi joma nosegeno, genogi noserumo. Ng'ato nena ka sani makalo lweny mager kendo matek. Jachien odagi ni ok onyal chako ohala madhi maber. Ah, samoro en koyawo ohande no podho apodha. Ah, samoro koyawo chunye chila chila go ohala. Samoro koyawo mar M-Pesa gini podho. Samoro koyawo mar duka jokuoge makwalo. Samoro oseketo nyaka mar omena gini lwar alwara. Samoro en mar rech, rech top modogo nyaka e ode. Samoro en mar nyanya, onge gima dhi mbele. Samoro ne yawo mar lewni bende nopodho. To kawuono andiko lero niya, samoro yawo nyaka mar workshop, adieri loso gik mabeyo. Samoro in gi mitokni e ndara, samoro in gi yie dho nam kanyo, kata makelo pesa onge. Mitokni to polise ema tinde chamo. Ah, gope tinde oluori ka guogi. Gope tinde oluori. Geno oserumo. Chieng' moro ing'e ni gowi nyalo keti jamiriambo. Gowi nyalo keti jamiriambo. Chieng' moro mama moro nigi gop mama moro wadgi. Koro en kobiro bandhe to ok yude. Koro chieng' moro jagowi kobiro bandhe to yudo mamani. To mamani osenene kobiro. To mamani nyiso nyathi niya, unaona ule mama anakuja, akifika mwambie mama yuko. Ae to nyathi kaka en nyathi. Nyathi wacho direct speech. Owacho ni mama amesema ayuko. Donge iwinjo koketie miriambo? Ah, to kawuono andiko lero niya, kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong' mi ohandi mane osepodhoni chak chung' kendo. Tim atima kinda gi lamo. Wawuoye gi joma genogi ne oserumo. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Ma emomiyo noora e studio ka mondo alam gi mama moro, mondo alam gi jaduong' moro, mondo alam gi nyako moro, mondo alam gi chi liel moro, mondo alam gi nyathi sikul moro ma genone ne oserumo. Adiera ng'e ni bet mos. Iwinja. Samoro pi wang'i go kala kala kama inenano. Wachni donjoni ionge kwe. To kawuono awinjo ka Nyasaye dhi timo. Jomoko nena ka sani. Adier ng'ato nie lweny mager kendo matek. Jachien noketo ni en ok onyal kendo dhako. En kopango mondo mi okedi to wachno kethore. En kopango mondo mi otim, oketo to mon dhi adhiya. Geno ne noserumo. Samoro arus noriw ma ji orwako nyaka tere. Hii kitu ilipotea hivyo. Onge kwe, gini nokethore kamano. Ah. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo nikech ok oriambi ok olokre. Awuoyo gi joma genogi noserumo. Kata ng'at ma wuoyo kod gwad onge. Adier kawuono kata noseting'o nyaka misigo te. Awinjo ka kawuono andiko lero niya kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong' ma jaodi mane odhini chak duog kendo ikendi e yor ono. Ah, ang'o matek mane osetamo Nyasachwa? Awuoyo gi joma genogi noserumo nikech abiro lamo gi ng'ato. Adier ng'ato samoro nena ka makalo e lweny mager kendo matek, kong'o ok nyal rumo e ode. Adier kong'o ok nyal rumo e dalane. Adier samoro mama moro nena ka mano mano opuonjo nyithindo, samoro jaduong' moro mano opuonjo nyithinde to kong'o miyo ok onyal ginyal yudo tich. Wawe kong'o yaye. Momoni nyaka yudo promotion. Wawe kong'o yaye. Ang'e ni ok imadh ne hero. Manyalo mayo ng'ato kwe dalane. Ah. Ma kata ni somo kata ni riek. Ok inyal yudo tich nikech jachien oketo gi e kong'o. Nitie mama moro ka sani maywago dalane. Nitie jaduong' moro sani maywago dalane. Nitiere mama moro sani maywago ngimane nikech ok ok chwo kende mak madho kong'o. Samoro nyaka mama moro be jachien nyalo kete kong'o. Dichwo ok madhi to en omadho. Wachni nyalo dhi gi dhood chunye nikech ok omadh nohero nikech kong'o ni maadui ya maendeleo. Samoro tami nyaka gero ot. Tinde ochaki ni Mr. DDO, Daily Drinking Officer. Mano e nying mane omiyi. Ah, to kawuono awinjo ka ok imadh ni ero nikech ma jachien. In mitemo mondo iwe tipo mana kirodhno godo. Ah, andiko lero niya 38 kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok matuong' mi madalani ma kong'o ne ji nosewacho ni nyathi mono osepuonjo ok nyal yudo tich kong'o biro rumo chuth nikech onge gima tek matamo Nyasaye. Nikech andiko lero niya, kik uwit geno ma un go, nikech odhi kelo pok maduong'. To timuru kinda mondo utim gima Nyasaye dwaro, mi uyud gima nosingore ni nomiu. Akia ni ang'o misingorigo gi mbele Nyasaye, nikech Nyasaye Nyasaye matimo kata kawuono biro timo kawuono. Nitiere ng'ato ka sani manena manie lweny mager kendo matek En e lweny mager kendo matek. Jachien oketo ni ok onyal gero ot machung'. En e lweny mager. Kata golo dalane pok ogolo. Adier kopango to kethore aketha. Gimoro ema timore. Adier samoro musmal ni piny. Samoro mabati ni piny. Mondo ochak wuoth mondo odhi ogedi, otamore, geno rumo. Ng'ato nena ka sani, adier opango mondo odhi ogol dala, gini otamore, olokore kaka wer. To ng'iye samoro, nyigi osepong', yawuoti bende osekendo, to mama jaduong' pok ogedo. Ah, kama nyithindo dhi gedie onge. Wachni dhi gi ngimani, ng'iyane, adwa ni ng'ato parane. Parane gi chunyi kawuono nikech andiko lero niya kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong' to tim kinda mondo gilamo mondo iyud gima Nyasaye nosingore ni biro miyi. Tim atima kinda gi lamo mondo iyud pok maduong' kendo ibiro gero ot e yor hono kata ji osenyieri kata wachni dhi kod ngimani to kawuono awinjo ka dwoko yudore. Adier, ng'ato samoro nena ka. Okalo e lweny mager kendo matek. Ok onyal nyuome dhok dala. Samoro ok onyal nyuomo chiege. Adier higni osedhi. Okia gima timore e kit ngimane. Opango to kethore aketha. Samoro dhok nonyiew. Dhok ema tinde obet madongo, tinde olok nyaka mar pur. Oonge kwe. Samoro adier king'iyo nyimineni maluwi nosenyuom dhok, in ema podi. Ah, wachni dhi gi ngimani. Adier ipango to gimoro kipango mondo idhi nyuom chiegi to gimoro ema timore. Ah, to kawuono 35 wacho niya, Kik uwit geno ma un go, nikech odhi kelo pok matuong' minyuom chiegi e yor ono, minyombi e yor ono. Wawuoye gi joma genogi noserumo, nikech abiro lamo gi ng'ato mawacho adier ni pasta, ah, kara winjo wach teko Nyasaye, kare onge gima tek mane osetem motamo Nyasaye. Ah, awuoye gi chi liel moro ma bende genone noserumo, okalo e lweny mager kendo matek, kwe onge. Ah, lope nomaye te, mwandune nomaye te, kaka nyithinde somo onge. Ah, kama nyithinde biro gede bende onge. Wawuoye gi cheliel mawacho ni pasta an ema kalo e lweny mager kendo matek. To ndiko lero niya, mama, kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong'. Ah, tim kinda gi lamo mondo iyud gima Nyasaye dwaro. Ibiro duok mwandu ma jachien nokawo e lweti e yor ono. Ang'o matek matamo Nyasaye? Wawuoye gi nyathi sikul moro makalo e lweny mager kendo matek, ok onyal somo, wachne dege ngimane. Oneno kama skul biro fee biro aye onge, samoro en e college kama fee aye ok one. Ah, samoro okalo e lweny mager kendo matek, osomo to tuo moro samoro nogore kuome mar wich bar. Ah, ok one konyalo somo. To andiko lero niya, kik iwit geno ma in go nikech odhi kelo pok maduong' mitiek nyaka college, mitiek nyaka university, mitiek nyaka school e yor ono. Tim atima kinda gi lamo. Adwa nalambie gi jomoko mawacho adier ni pasta, kare an ema genona noserumo, to kawuono awinjo teko Nyasaye nikech andiko lero niya, bade ok chiek. Adwa nasom kodi Jeremaya 31 kare 15 ae talamo kodi Nyasaye. Jeremaya 31 kare 15 wacho niya, Ruoth Nyasaye wacho niya, duol moro winjore e dala mar Rama, en nduru gi ywak malit. Tiende niya, Nyasaye winjo ng'ato ka ywak. Duol moro winjore e dala mar Rama, duol moro winjore e dala mar Kisumo, duol moro winjore Mombasa kanyo, kata in Mount Elgon, kata in Kisumo, kata in Nyakach, kata in Oyugis, kata in Nairobi ka, kata in Kapsabet, kata in Ahero, kata in Kano, kata in Siaya, kata in Bondo. Duol moro winjore e dala mar Rama, en nduru gi ywak malit. Samoro ng'ato ywago ngimane. Ah, to andiko lero niya, 16 matindo, ling'ane, we ywak kendo ywe pi wang'i nikech Ruoth osetimo. Adwa nalam gi ng'ato. We ane gima itimo. Kinyalo go chongi piny tigo. Kinyalo mako TV timake. Jal moro ne winja ka yalo kama. Ga wiye ne baro malich. Osebare kuom ndalo mathoth. To nokawo akawa yie ma teko Nyasaye olor. Ma Nyasaye ochange. Instant miracle. We ane gima itimo. Kinyalo mako TV timake. Kinyalo go chongi piny tigo. Mondo walam kodi Nyasaye. Walamo. Agoni erokamano Nyasaye. Akawo mamani akete lweti. Akawo jaduong'ni akete lweti. Akawo nyakoni, akawo kijanani, akawo chi lielni, nyathi skulni akete lweti Jehova. Ma genone noserumo. Dhiye kama entie. Kodwaro chang, Nyasaye miye. Kodwaro nyathi, Nyasaye miye. Kodwaro kwe, Nyasaye miye. Kodwaro tich, Nyasaye timne. Alamo ka an gi yie ni itimo e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumo, Kisumu County, hae gweng' miluongo ni Kogony, but Okorogonda School. Ajal mowar kendo opong' gi teko mar Roho Maler. Kanisa na maleme en duond warruok kod chang Voice, sauti ya wokovu na uponyaji. Nairobi ka ji osekawo nambana. Hayudore e gweng' miluongo ni Lakisama. An e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano ne askofu wetu Dr. Mama Winnie Owiti. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie. Aduoko ne erokamano nyaka jololwe te, director ma Lolwe TV, agone jololwe erokamano te kuom miya thuoloni. Ji osekawo nambana moyudo konyruok. En piny ka, in bende kawe, ibiro gochona e sama owinjore. 0726 84 39 41 0726 84 39 41. Namba na machielo en 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Ka ok kamano to Nyasach kwe mondo ogwedhi kendo umi. God bless you.